Adwa chakoni ni tich ma MCA wuon wuon ok en dhi gero skul. Sama noyiera, noyiera kang'e tija ne gin adek. En dhi twak e od bura mondo mi ward mawuokie onwang' share mare. Mar ariyo ne oversight, ng'iyo kaka sirkal mar Governor Sakaja tiyo gomenda to be omenda go konyo jopiny. Mar adek en chung' ni jolindi kaka jatendgi kuom higni abich go. Koseyierwa to waromo gi jotich mag county ma MCA moro amora moyier chiwo dwaro mare mar dongruok kuom higni abich. To wandiko gi piny tidhi lose document ma buk miwacho ni ward mar Kariobangi South MCA gi jopiny owacho ni dwaro mae gi mae gi mae kuom higni abich. Lindi bende owacho kamano. Koro higa ka higa igolo achiel miketo mane imiyo priority mbele itimo kendo higa mabiro the same way. Koro kama tabu nene mapogo ji samoro gi governor en ni iyudo ka ranyisi ma Nairobi budget mwa discuss e bunge en mar bilion 40. To iyudo ka choko mwagolo kuom higa achiel ma jotich mag county odhi ochoko oko en mana bilion 12. Kendo mano ng'eny zaidi. 12 no governor mor kabisa ni watemo kabisa. Koro en e kind 12 to gi 10. Sirikal maduong' chiwo bilion 10. Koro ineno ka pesa mochok gi ma sirikal maduong' chiwo en mana bilion 20. To budget mane wachiwo, ne wachiwo ma bilion 40. Koro ka bilion 20 go odhi orumo, nikech kae be ichulo jotich. Ting'e ni wage bill duong' kabisa e county ma Nairobi. Kochul jotich, pesa modong' odhi e maendeleo to gichulo ginene gope mabe nitie. Ineno ka pesa madhi e dongruok tin. Koro gima ne wandiko notimno ka ok nyal timgi. Koro pressure ae jopiny to ne wayieri to nyaka ibi ka pok To koro penjo bende en, iwacho, ichiwo kanyo ranyisi makare ahinya Jerry. Iwacho kanyo ni nyalo bedo ni county choko bilion 10, sirikal mamalo miyogi bilion 10, to budget ma osom en 40 billion. MCAs ma county dong' un bende untiere kod say e kinde ma usomo budget. Ang'o momiyo uyie mar mondo mi ukal budget maduong' ma un bende kubet abeta piny to wacho ni adier adiera omenda ni kwang'iye to onge kuma wabo yudo pesa ma kamae nikech kwang'iyo pesa mwachoko to en ma. Pesa mawuok e sirikal mamalo to en mae. An gi Mheshimiwa Munuve kodonjo e assembly to wanwang'o ni isomo 40 billion kaka budget mar Nairobi County. Ne wan convinced ni choko mar Nairobi County dhi bedo malo kendo nokel nyaka expert aparo Mheshimiwa ni kae mochiko wan ni dhi choko pesa maduong' kuom jopiny. Mano mokwongo. Ne wan gadiera ni sirikal maduong' dhi miyowa bilion madhi 20. Koro budget wa noromo kabisa. Koro mar ariyo ni ema wachako penjre to ang'o momiyo pesa mwawuoye en 22 billion 18 lal. Gima sama mago lal go to pesa molal en ma e maendeleo nikech moyud ka moko dhi ni mshahara ma jotich ma bende ng'eny zaidi, moko dhi ni gope ma bende ng'eny zaidi to chik wacho ni pesa monwang' gi sirikal ma county e higa achiel opog maber ni 35% 35% dhi ni chulo jotich, 30 dhi ni chulo ginene tije mag dongruok, maendeleo mitimo e wards gi. To ineno ka 30 moko nyalo dhi e chulo gope. Ang'o momiyo sama koro pesa oserem to migolo en mar dongruok? To newandiko gik mang'eny ni idhi ger. Koro kachopo sa dongruok to pesa mar dongruok tin. Miyo koro ji chako yware. To ne wawacho ni idhi gerona ma e ward na pok igerona. Kae ema ywaruok machakre ga e kind MCA gi governors. Mano ka inyalo los maber mawach ni yawa pesa mar dongruok en mae, wodhi dongruok. To MCA onge gi wach. Nikech MCA bende mor. Ka nowacho ni mondo barabara cha oyawe, to oyaw. MCA onge gi wach kowacho ni oger osiptal to ger. Mano e tij MCA. To kapo nok otimre kamano, to MCA ok bi ling'. Inyisa ni gi sani George Omamba, mano MCA ma North Kanyamkago, oseloso weche mag tudruok makare kendo wanyalo tudore kode achiel kachiel. Oyawre George Omamba, mano MCA.